ma kinde ka kinde wanno ka kweth mar linda wananchi chomo mana kaunti ma Homa Bay. Ang'o momiyo Homa Bay? Joyce, apani kweth mar linda wananchi wasewuotho e Kenya mzima. Aparo ni wachako gi Kitengela, wasedhi Narok, wasedhi Western te, wasedhi Kisumu, wasedhi Mombasa, wasedhi Central ma en Thika. Jumapil mokalo no wantiere Homa Bay. To adieri makende ni kuonde mo counties gi temo wasedhi, waseyudo rwak kod kwe. Mana matin samoro tear gas apari nyalo neno ka samoro tear gas moro minyabawo matin, lakini ahinya romo mwasebedo godo e counties mopogore kaka linda wananchi, jopiny osewuok oko ka romgi morwako maber, mwatwa kod jopiny. Mana kopogore gi ma Homa Bay, ma be abiro medo puoyo jopiny kecha giwuok ka romgi kata obedo ni tek to atek, agirwako maber, awago kod gi mbaka maber. Erokamano. To iwacho ni usebedo ka wuotho e gwenge mopogore te gwenge mopogore ok waseneno gino mano timore kaunti mano ma Homa Bay ka timore gwenge makama. Nyalo bedo nang'o matimore ni kudhie gwenge go mago mag Luo Nyanza. Wang'eni linda wananchi en kweth mantiere kod jotelo mopogore to waneno ka weche makamagi ema koro timore e kaunti ma Homa Bay. Ang'o matimore kata ang'o manyalo bedo ni notimore mano kelo tulo maket kod mano waneno gino manyiso picha marach ahinya? Madanji. Picha ni rach ahinya ne oganda mar Luo, Joyce. Kendo en gima koro chopo kuma koro okonego benwa kwede to wawege kanyo. Onego benwa kwede to ang'iyo gima inyalo tim mondo gima kama kendo kik chak nuore kendo. County mar Homa Bay okopogore gi county ma Kisumu. County ma Kisumu nitie gi jotelo kochakore MPs, MCAs nyaka governor. To kano chopo sa mar linda wananchi norwako jotelo gi, ne ok aneno jatelo moro amora mano threaten linda wananchi nyaka no donjo Kisumu. Kata jok mano temo threatenwa Kisumu County no gin jok mawuok Kisumu County. No temo mwachopo Kisumu County mwuoyo maber. Gima nyalo wacho ni samoro okelo pogruok matin gi rally ma wantiere godo Homa Bay en jotelo ma wantiere godo thurwa. To en wach malit ahinya, Joyce, nikech koro gini odong lweny mar joluo dhaw kendgi. En wach malit ahinya. Kiwacho ni en jotelo mage minyalo bedo ni seyo kod gigo mano timore? Joyce, aparo ni ng'ata kamoro amora mantiere kata in ing'eyo jotelo mo threaten linda wananchi kapok odonjo Homa Bay. Onge ng'ata kochopo sani be abuok nono gi investigation ma itimo. Aparo ni investigation kata evidences te nyocha waseoro ne IG gintiere godo. Gintie gi evidences gi jotelo gi kaka no threatenwa. Joyce, ado wacho ni kata Homa Bay town kaka linda wananchi no ko yudo thuolo mar nini. Iwinjo. Apano seneno kata tulo mano time otende mopogore Homa Bay town. Apano nyocha neno kaka idino ndara. Iwinjo. Apani picha moro apano ni ineno kacha macha ndara mano gero mabe mancho tam linda wananchi mondo kik nyon. Apani neno kako keth ndara. Iwinjo. Koro penjo maduong' en ni jomotimo kamaegi gin ng'a? Iwinjo. To jok mano threaten kata mano golo weche moko ma samoro ok nyal kelo kwe ne jopiny. Iwinjo. Ang'o mosetimnegi to gin kanyo. To sirkal wachang'o. Erokamano. Yana mar mondo mi arwaki twaka Kennedy Ondiek gima notimore e kaunti ma Homa Bay en gino ma pod jomoko hum nono. Nang'o momiyo ka jogi osebedo ka dhi e counties mamoko kendo iwinjo kanya kama Madanji wacho ni osebedo kata obedo ni kuonde moko osebedo kirwako gi maber ahinya, to kaunti ma Homa Bay ni weche ne beto dhi marach kalure koda ngima mano waneno kolala, mwandu mane waneno kokethore, kachiel koda joma odong kod hinyruok makoni kod kocha. Ang'o matimore e kaunti